paro e weche uchumi ne jatend piny Kenya William Ruto kwedo kweth maketo sirkal tesre e weche magisiko kagidiro ne sirkal ka owacho ni sirkal oketo maino mar neno ni gichwalo dongruok ne jopiny. Kanowuoyo nyasi mar choko omenda e kanisa ma St. Catherine Novusiana Catholic mayudre kar chung od bura ma Ugenya kod St. Boniface Aluor Parish mayudre Gem, Kuria nomedo ni sirkal ok bi chiko itgi ne siasa go ka okoni kweth no maketo sirkal tesre biro yudo buok e duoko mag yiero maduong' mabiro. Ne otene gi jatend migawo mar teko kod modhi James Opiyo Wandayi, jaod bura ma Gem Melisha Odhiambo kod nyawadgi ma Ugenya David Ochieng duto manojiwo ni sirkal mar Manywanda geto mana kelo riwruok mar oganda ka gikwa jotelo ma Kaluo mondo mi oriwre kendo chiw sir na jatend piny Kenya William Ruto. Na tukue pamoja. Najua kuna watu wako kwa kiwanja peke yao. Ile siku sisi tutaingia kwa kiwanja, kuna watu watatafuta mashimo ya kutorokea. Sababu sisi tuko na ujuzi ya siasa. The only thing we have decided to do as we are busy. So, kwa nini tukue na kisirani na wale watu wako idle? Sidio ni haki yao. If they have chosen that path for themselves, the only thing I'm asking of them, do not make noise to those people who want to do something. If you have given up on life, that is your right. Hii safari tumeanza ya kuunganisha wa Kenya chini ya Mheshimiwa Rais Ruto na Baba Raila Amolo Odinga, lazima tufikishe mwisho kabisa. Wale ambao wanatembea wakieneza mambo ya ukabila watabaki nyuma peke yao. And I want to congratulate the President for being forthright and ensuring that there's affirmative action in supporting our people. I want to tell the President that we'll stand with him when the right time comes. And I want to ask the Luos in wherever they are, that it's not right for us people to always have doubts about us.